Sima bende ne ong'ade nyaka kek kuon nyasongo ma bende ji no chamo kanyo ga dia lega chiel mar Ramogi TV lidia. Hala ni dikelo oimore wang'ade ana ko ng'adore. No marwa pudi tedo. Mari injili kala aneno goki. Kegwa pudi tedo nyaka Ramogi. Ibu chiemo makata chamo mana gi wang'i to kek nyaka cham pudi tede. Lega chiel mar Ramogi TV osebedo e yamo. Lokruok osebedo ne jogo mago thum ni mar gidu thuolo mar nyiso nyalo margi mar thum achiel kachiel. Kaka jafoma rasharo no ng'ao lero lokruok mathoth medo donje sekta mar thumbe kokalo kuom Ramogi TV. Chieng' tarik 29 dwe mar 11 higa mar 2021 iyawa Yanga TV mar Ramogi. Nyaka chop sani Ramogi TV orwako higa achiel. E kind thuolo makamano, Ramogi TV osegero mise mathoth. Mise mabende osebedo ka konyo onagi. Moko kuom jogo moseyudo ber kaluwore gi biro mar Ramogi TV gin jothum. Nyaka ne Ramogi bi osebedo gi gik moseneno ka Ramogi konyowa godo ng'eny kabisa. Nikech gi play songs ga. Dhano jopiny ng'eya nyaka jok mane pod kiaya sano ng'eya. Ata wach ni biro mar Ramogi TV osekonyo maduong' nikech Ramogi TV osekonyowa e marketing. Kasto gimiyowa bende digital platform. Manyiso ni gi expose wa to the world. Impact aseneno mokwongo kaka natimo launching makoro ayaw band, that was last year November. Ma ng'eni sani an kod wani ya oko. Noluonga e Ramogi kanye mane jokuongo ng'eya gotieno Friday moro. Kanye mana kuonga go e live band gotieno. Then bang'e kanyo chaka duga golo thum moro miluongo ni Era Kela. Na golo barikiwa ka gi video moro. Koro thum no sebede ga kigoye sana koro kanyo Ramogi osemiyo ji mang'eny ong'eya. E kinde malach onagi manigi talanta magwer osebed ka iseyo kaluwore gi golo thum maonge kanda mag tipo kata video. Kata doko ni gin kod wende mathoth magisebedo ka gigolo. Gan gi videos ang'wen. Audios an goda boro. In the last 1 year segolo thumbe madhi auchiel. To gima meda ji ng'wen kaka wende na bedo kituge Ramogi. Then kaka itugo gino miya yudo tich bende kun moko kaka mag road shows gi mago bende wuok mana through Ramogi. Kaka one upcoming artist, videos go be dwaro pesa. Kusamore nwango ka thum in go ready segolo thum. Koro podio in gi challenges mag pesa mag video. Koro kawa raise matin kawa yudo to wagolo go video. Yesa ni an gi album achiel. Nitiere album moninga tim kendo masetime bato ningo koro wagole ne jopiny wabro gole mbele but e album mokwongo no video mana time en video achiel. Wuod Fibi en achiel kuom jathum kendo jal ma osebedo kaloso ngolo e pacho kae. Korka kore owacho ni thoth onagi magoyo thum osebedo gi nyaw mar golo kanda kaluwore gi onge mar kama inyalo nyisgie. Nikech market mane nitie mosebedo chien kanyo. Nen market mana mar audio no. Kigole, ego radio no ki itaji bedo gi video mondo go thum yango e radio. Koro ka TV obiro, sani kore ka ji neno the importance kata ber mar bedo gi TV. Omiyo sani neno ka king'iyo maber kata kirango neno ka jothumbe wasani bende timo ang'o osechako golo videos. Gigolo videos mondo mi thumbe gi go e TV. Wuod Fibi wacho ni biro mar Ramogi TV osekelo ne dongruok mathoth. Yande ne okonyo jothum golo ngolo maonge kanda. Sani koro oseyawa Yanga nyaka kambi maloso ngolo mag kanda kaluwore gi medruok mar jothum. Te studio ka bendo ka sani kene kana timo kamano audio production. Koro chuna yawo kambi matimo video be. Koro sama golo audio ne Ramogi FM to Ramogi TV bende yudo ang'o content maginyalo air in terms of video. Thoth jongolo machako tij thum nitiere gi thuolo mar yudo dongruok e kit tich magitimo kaluwore ni TV mar Ramogi nigi chenro mopogore mag ngolo. Chakre chenro mar ng'e jothumbewa mabiro chieng' tich abich e chenro mar rupiny. Chenro mar mbak ndalo mabiro chieng' wuok tich nyaka chieng' tich abich chakre saa 8 nyaka saa 10 mar odhiambo. Mamoko gin kaka Injili Kalo, Thum Dagmor,
Ramogi Night, Ngoma Owaki, Kachiel kod Tiedero. Duto te matugo ngolo e kidienje mopogore opogore. Ketna wilo. Sharon Ongao, Ramogi TV, Nairobi.